gin jogo ma udi kata anyuola modhier, to kendo gin jogo ma samoro ne ok oyudo grade mamalo. To ing'eni ngima iyudo grade mamalo, iyudo grade mapiny, to maduong' ni ngima owinji bed ng'ama nigi nweng'one mochung' ei gigene, nikech kwecho kelo wich kuot, kendo kwecho en anjao ma ok wadwa ni jo Migori County obed jo kwecho kendo jo anjao. Nitie rawere matindo ma nyaka mi kinde e ngima mana kaka nomiwa wan ma wantiere ni. Koro ageno ni katieko tija ma umia ni, Yes. to vocational training centers ma Migori, training kata ng'ato obed e saloon, obed technician, obed plumber, obed ng'ama nyalo timo catering gi te, jo Migori County matindo mang'eny oyud mano, nikech services mineno mag saloon mag plumbing gi gin tiere. Kendo kata kama wabede wan kodi ni, ang'eni juma ka juma nyaka idhi Bwany Tiki, aneno kiler kendo sani debed ni in Singili, to ka jaber moro oromo kodi kamoro ka to koni ng'ama losi kama, koro inyalo nyise ni adhi barber shop ma kama, ori nyalo nyise ni jaber madak goyo ote mang'iya. So thuolo go nitie, to en tich county government mondo otieg jok matindo mondo gibed able kelo nweng'o to kendo chiwo services mago. Ing'eyo